nitie penjo ka mopenji adoni hat gi mapiyo piyo. Okay. Yes. Erokamano ahinya. Kae winjo ka Damian Ogutu wacho registration. Yes. Registration gi itimo nade. Gima nyiso Damian registration to itimo mana through migao mar social development. And ginya dhi ka social kantiere group ma kata mine. Okay. Ginya dhi ka social to gi register kaka group mar mond liete. Okay. Kage se register to mana kaka nawacho cha namba bro weka mondo gingi ka ginyo tudre kodwa mayot mondo wangi kaka wanyalo chopo e mond liete go eko. Marareya ka Nyagorengo iwacho wach Nyagorengo kaka Elijah Adek wacho. Yes. Ne single mother ten disability mar no chalo special case. Gima parado no yo wacho mano gima na wacho cha. Okay. Mondo watim haki moro matin. Nyagorengo ne omanyane group. Okay. Ma intiere go machiegni. Kose an personal ana Kisumu. Wanyalo kose yudo group to wanyalo chwalo group no mondo warumge timo kaka wantiere cha. Okay. To wang'e ni group ni wapange mondo wang'e kaka wanyalo rado kod. Samo rado kod group Nyagorengo bro timo ne gimo dwaro no. Okay. At the same time the group will also benefit. Okay. Nikech ibro migi pesa moro ma ginyalo timo go table banking kata activities ma gidwa timo ka. In the same time in the same group wanyalo chakwa yudo similar cases. Moko lesen samoro koro ng'ato Nyagorengo samoro nigi shida mar ot, nitie samoro ng'ato manigi shida mar school fees. Tinyalo ngi kaka nyalo konye machulne school fees. Okay. Yeah. Agwero kamano makamu kuom puoyo gima Raymond Omolo osebedo katimo. Elisha Odhiambo MP. Icho no wacho gima ber kabisa kendo no nyiso president marwa mahero President William Ruto kaka Raymond Omolo osebedo ka impact ngima mag mine e Kenya kaindi through program ne mar Widows Empowerment Program. Korka nyithind kiye ng'ato wacho kama nathi kich kata nyithind kiye ma dhi university to ni dala. Yawinjo ka wacho chien kai ne nitiere nyithindo mosechulnegi school fees. Nitiere ma osechulnegi school fees kata osemi pesa ma odhi college modhi university mantie high school kata just some few days ago nitiere nyithindo moko ot moro nchwagero ma Bay Town constituency ot manogero ne mamani ne onge gi ot, ne onge gi nyalo. Nyithinde ariyo manyiri ne nitiere dhot moro. It is very painful. Nodhi